kanye? Thuolo ndalo 13 chakre ne make nyaka sani. To nomake nikech ang'o? Nikech ka nomake ka nolupo, ketho mane manoketho? Iwacho ni ng'ato koketho, wakili bende ni ka biro bedo ka leronwa. Ka ng'ato oketho kendo donjne kod chik, nego bed ni to ire e doho, aparo ni kinde thuolo mar seche 24. Nang'o meneno kochopo e doho? Mano penjo mar ariyo. To ne omake nang'o? To mar adek penjo ma bende pod ipenjo. Achich ma bende koro ka niwinjo kanyo ka okwach kich e kaunti mano ma Nakuru e gwenge mag Nakuru East. Koro nacho ne nitiere achich ma bende ne gimako to owuok. Brian ni kanye? Mano e penjo ma bende pod imedo penj wakili. An to anyalo mana wache koluwore kod yo mar chik. Chik wacho ni ka ng'ato nigi ketho kata ka ng'ato odonjne otere ka obila, station mar obila, onego bed ni obila wuok to ndiko report, ndiko OB report, to ka en ng'ama ni oko tidhi timake. To ka en jalno ma gimako e seche mane oketho chikno, timake tikele e police station tiyawo ne OB report to gichako investigation. Ma kaber, ka en kosa matindo tindo, to onego bed ni imiye e bail kata bond to owuok to oyalo ka en oko. Mak mana koketho koketho kosa, ka en gi kosa maduong' machalo kaka nek, to ok miye bond. E court emitere e court, court ema golo. Manyiso ni kosa moro amora te duto, ka ng'ato oter ka police to onego bed ni imiye cash bail kata bond, kata iweye nono to osingo dhoge chieng' ma oduogo e court. Mano e gima chik dwaro. To kiduogo iyudo ni ng'ato omaki modhi ka police kata odhi ka, e bad police moro amora, obed KWS, obed jo Kenya Forest, obed bad jogo marito chik moro amora, to olal, ngimane olal, tiyudo kotho. Kanyo aneno ni jogo manomake ema nikod makosa. Emomiyo awacho ni ogai maduong' kanyo maduong' mar donjo ne jogo moketho chik DPP Renson Ingonga emoninde tije. Onego bed ni osechiwo lwedo makende kata oboke makende ne polis mondo oyaw investigation, nonro. To seche ma nonro timore, jogo mane omako rawerano ema onego bed ni osedonjnegi moseketgi iye seche ma gitimo nonro. Nikech seche ma gin oko kamae to ok wang'eyo gima ginyalo timo. Ginyalo rucho ranyisi mantiere kata evidence mantiere ma inyalo donjnegigo. Ginyalo dhi ma gi interfere kata gi witnesses, kata gisiemgi, kata gibuog ngimagi, kata gibuog chunygi. Ma jogo koro kata ng'ama nyalo wuok onge. Koro aneno ni kanyo to ng'ama onindo e tije en jatelo maduong' miluongo ni DPP. Onego bed ni nikech sani ndalo koro ng'eny. 13. Ndalo 13, ang'o motimo? Dak osewuok ne jokenya mong'ise ni, nikech mano e tije. Weche mag ketho chik miluongo ni criminal offences nie bwoye. Kendo en emotayo jogo. Tij polis en timo nonro makende to gichoro e file ka gise timo investigation manyiso ni onego bed ni okawo hatua. To ka polis onindo e tije, katiba wacho ni ka polis onindo e tije, to en gi teko maduong' makende ma katiba omiye mar chiwo asiema kata chiwo direction ni dhi itim nonro matut kaka ng'ato ne otho. Koro aneno ni kanyo to ng'ato ok otimo tije e yo maler. Ma seyo pod dhi ne nyakwara Mgajwang'o apisi mano mar jamin wach maduong' e